Oimore kamora mora ma intiere machiegni weche manyien mag sade kotieno ni mabende wadhi bedo koda twak marwa mar mine wacho ka odiechieng' ma kawuono wang'iyo kata walose wach ng'ol ma autism en ng'olno mar obongo kendo entiere koda ranyisi mopogore ji mathoth kawe ni endran ji mathoth bende poko yange makare kabisa wabo bedo koda twak marwa mar ngesoni e chenro mar mine wacho kopogore koda mano wantiere koda sigana mathoth mabende waikoni kama wamiyo pek gin magi. We came to know that the officer who had shot the deceased one is a colleague. Obila moro matesendo obila Mamboni ochwado nyawadgi kod magina monigo. Mimi nimesimama na nyinyi. Na mimi nawaambia from where I sit, you will be paid properly. All of you who are seated here and your brothers and sisters in other parts of the country. Chukdar koro ibiro chulo sara moktine $30,000 kaduol mar Private Security Regulatory Authority oyango chenro manyien mag bero ngima Chukdar. Tukae tunatanganyana, tukipokea pesa za mashirika, tunasema ya kwamba tutamaliza tohara, na kumbe hatutafika kwenye kiwango. Jodongo mag oganda Jokuria koro wacho ni nyiseche mag nyange pok ogolo ote mondo giwe nyange mar nyiri. Ilongani jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka weche gibende yudo e mbui marwa mano mar YouTube kanyakla kod Facebook ka ote magi ichoro no kokale lai marwa mar ote machuok ma en 23600 ka wachaka ni jatendwan bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi ma DAP Eugene Wamalwa oseriwruok mano mar Kenya Kwanza kuom chwalo buche mag kwedo report mar NADCO e doho e yor alingling. Kalonzo kod Wamalwa ka ochungni bura mar kwedo kete tim report mar NADCO mano chwale doho mamalo kod Francis Muridhi gin timbe mochido mag Kenya Kwanza mar rocho report mar NADCO. Mano chieng' tich ang'wen jalbuche Dola Chepkwony ne ogolo chik makumo od bura mamalo kod Senate kuom twak kata kete tim weche motenore gi yiero mar tend piny nyaka tiek winjo bura mano chwal e mbelene. Ndalo achiel kende bang' jal buche mar doho mamalo Justice Dola Chepkwony chungo chenro mar keto e tim report mar NADCO motenore gi yawo sava mar IEBC lwasi mar siasa osechako lokore. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar DAP Eugene Wamalwa oramo ni buche mag kwedo keto e tim report mar NADCO ichwalo kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Paro makamano bende oserlwedo kod janon weche mag siasa Dr. Eric Komolo. This document was presented and should have been passed as it is, but we have others sponsoring court action, because it's very easy to know who is behind court action. Therefore, I'm asking both William Ruto and Raila Odinga to stand up and stamp the authority on what we agree. Sisi hatujazoea kutumiwa kiovyo. Tumesaidia nchi jirani South Sudan, Somalia na kwingineko. Tunaamini ya kwamba hii ni njama na ni njama ya hii serikali, sababu Kenya Kwanza hawakutaka ile report. Ni pressure ya maandamano ilifanya wakakuja Bomas kwa mazungumzo. Koro kingiye maber tunego bed ni kopo ne jok madhi e court gibedo sponsored tunego bed ni wuoyo gi troops gi nikech nyand mondo file case Kiambucha okonya wuono the file case hiwinjo nyaka bed ni tinga mo sponsor hiwinjo koro onego bed ni wuoyo gi joge mondo nikech NADCO en political process gi wuoyo gi joge mondo wa focus e gik ma NADCO wacho ma important. Jotelo go wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza temo thiro report mar NADCO nikech ne ok gimor kode. They say if it walks like a duck, quacks like a duck, it is a duck. Tunaamini hii ni mambo ya Kenya Kwanza. Because you know you did not have good faith at the beginning of this process. You did not have good faith during this process. Chieng' tich ang'wen jumani, jal buche mar doho mamalo Justice Dola Chepkwony ne onyono break e keto e tim report mar NADCO e wi yawo sava mag IEBC. Mabiro bang' Francis Muridhi chwalo ng'ur mare e doho ka owacho ni doho mamalo mogik ne osetieko weche motenore kod yiero mar tend piny
kendo yango William Ruto kaka jaloch e yiero mokalo. Kaluwore gi mano, Justice Dola Chepkwony ne ogolo chik makumo od bura mamalo kod Senate kuom loso kata keto e tim weche motenore kod yiero maduong' mokalo nyaka tiek winjo bura makamano. Dr. Komolo ogolo siem ni kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio duto dhi yudo lal mar siasa ponono report mar NADCO omuonyo pi. Ka NADCO failed, Ruto dhi lose, Azimio dhi lose. Nikech NADCO temo sanitize politics. Otemo timo gik moko, and Kenya dhi lose. Otemo timo gik ma important machalo two-thirds gender rule. Two-thirds gender rule in public interest. Ok en mar Raila, ok en mar Ruto. Otemo loso wach IBC. IBC ne mwa complain pile ne lando ng'at ma ok oyier. Matende Ruto biro bedo ni ji pod doubt ni be en legitimate, hiwinjo bino yombo dier ko no kwalo, atrola be biro chako wacho gi joge ni ne gi yombo to kwalgi, hiwinjo. Koro nego bed ni reforming IBC en priority ma ngata. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ng'anyo mar lakteche madhi nyime pacho kano mi peke kinde nyasi mar jaod bura mar Lugari Nabii Nabwera kano lose nyasi no jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha owacho ni winjruok manobede kind sirkal kod riwruok mar lakteche higa 2017 notimore ka oonge. Kata kamano osingo mar temo yudo duoko makare mondo lakteche odoge tich. Korka kore jaod bura ma Ugunjo Pio Wandayi wacho ni ng'anyo mar lakteche en gima hinyo oganda mathoth kokwayo jaod bura mondo okadh budget mambalang' mondo konye kelo resruok ne lakteche. Wach mosir kod Wycliffe Oparanya mowacho ni obuok kaka Nakumicha okawo ng'anyo mar lakteche mayot. Kama kuna shida. Mkataba ilisainiwa 2017, ezenaba wae na 2017. Nyoneji rezikui. Nendoe mbona kuna makosa hapa, hiyo makosa nitarekebisha. Na hii serikali inataka kurekebisha makosa kila mahali. Ndio nyinyi wananchi mpate faida. The issue of the doctor's strike is so serious that it cannot be wished away. Drastic action needs to be taken. If it's a question of budget, and the Speaker is here, a noble man, let us summon Parliament next week. It's not something about just the Ministry of Health. Na wabunge mkiwa hapa, let's all join in and advise. As I stand here, I urge our doctors. Sometimes we argue as to whether it's the egg first or the hen first. Bila yai kuku hange kuweko, bila kuku yai hange kuweko. Turudi kasini, tuendelee kuongea, we will be able to reach a compromise. Hawa wananchi ambao wanaumia because of the strike are our people. Jodaka chelgo siepe mar bungu ma Ololuwa mantiere kaunti ma Kajiado kotele gi seneta mar Godecheng makawuono obago ng'anyo ka gikwedo gima giwacho ni jaket mwandu moro mapoko yange dwaro yako bath bungu no maheo eka 50. Jodago koro dwaro mondo duol mochung'ne bungu KFS kachel gi migawo mochung'ne bunge galuora ochungu chenro mar timo gedo e bungu no kanyaka sani nitiere chenro mar gero kor ot mosebedo kadhi nyime e bungu no. Sharon Ong'ao gima thoth. Kotelne gi seneta ma Kajiado Lenku Olekanar jodaka chel gi osiepe mar bungu ma Ololuwa wacho ni ok gibiyie mondo bungu ma Ololuwa oyake. Kama serikali inaona ya kwamba si vyema kuwa na forest kama hii ikuja katika community, maana sisi ndio tumetoa forest hii iweze kuwepo, iweze kusaidia wananchi wa Kajiado North na wa Kajiado kwa jumla. Lakini mambo kama haya ambayo uvamizi kama huu ambayo tunaona kila wakati ikienda mbele, fence baada ya fence. Kajiado North tumeachiwa mto moja tu ambaye ni permanent, inaitwa Bagazi. Mkiruhusu iendelee, hakuna Bagazi itakuwa inanala tena. I think it's really important to everybody who lives here and uses the forest in whichever way they do. This is our lungs. This is our lungs and our water. It's mazingira yetu. Yes. Seneta Makajiado wacho ni bath bungu no moheo eka 50 idwaro yake.
kanyaka sani chenro mar gero kor ote bunguno osebedo kadhi nyime. They want to purport that this piece of land of almost 50 acres belongs to Child International Welfare. We don't know what this. It's just a small group that has been put in place to hide behind so many other people. Joda kachel gosiepe ma ololua wacho ni gisebedo ka gitimo nonro mar yango nyinge jaket mondno kendo nyinge osebed ka iwilo kinde ka kinde. They came with a name called Child Welfare Society. Now they have changed to this. To Child International. Yeah, to Child International. And when we do the search for the land, there is no documentation of any sort of kind of that stuff. Lenku mano chiune yuak gi jodak. Wacho no biro pedho yuak makamano e nyim od bura mar Senate mondo duol mar KFS kaachiel gi migawo mochung' ne bungu gi alwora ochiw ler e wi chenro makamano. We want to know from the CS of Forests, of Environment, from the Kenya Forest Service, what is this? I have received this petition so that I will ask in Parliament, in Senate, what is this kind of intruders who are coming to interfere with the environment of Kajiado. And I want to tell these people who are making a perimeter wall here, we already have the documentation ready, being ready to be questioned as to why you are coming to interfere with such kind of a plan. Jodak gomedo ni bunguno poko keti e oboke ni dwaro use kendo nge chenro mar kawo pacho ganda kotende gi uso mare. How did they get a title deed in a gazetted forest? If this is a sure document that KFS and the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry knows, then they should respect this document. Jodak osiepe ma ololuo chiwo siem ne contractor mano chiwne orak makamano mar chungo gedono kendo ne gipidho yiene mtaro manosekunya kaka ranyisi mar rito alwora. Bedo achiel kuom bunge matin modong' e kaunti ma Nairobi, bungu mar ololuo osebedo ka kale chetnade mathoth kamoting'o ng'ado yiende kinde ka kinde. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Piny owacho ma kaunti ma Kajiado golo yuak margi ewi medruok mar ohala mar tunge liech e kiewo mar Kenya kod Tanzania, gino maketo ngima liech kama ngao. E ote mane ochwalne ute fwambo kod ted kaunti no, gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku wacho ni ohala mar tunge liech oseidho malo e dweche buora mokalo. Lenku bendo paro ne piny libamba ma Tanzania ni kata doko ni piny Kenya omiyo luor weche ma iye mage Kenya ntiere koda ting' mar luwo chike mag rito le kod mwandu mage maidore e kiewo mare kod pinje malibamba. Omedo wacho ni kokale tudruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe kod od bura mar pinje Afrika ma Ugwe, Kenya oikore mar luwo chike marito le kod mwandu e kiewo mage. Kata kamano, Lenku yuak ni dweche buora mokalo ohala mar tung liech osemedore e kiewo mar Kenya kod Tanzania ataro mar chike makamago. Ewi mano, okwayo migepe mag sirkal kod od bura mar pinje mag Afrika ma Ugwe mondo kaw okang' marito liech e pinje ma jokanyo. Jatend migawo mar lweny Aden Duale osiro ni piny owacho biro jiwo pedha mag math kod yedhe mamero ji pacho kae. Duale wacho ni telo mar Kenya Kwanza dwaro rito rowere mondo kik donj e mer kod math mahinyo ngimagi. Koloso Msambweni kaunti ma Kwale e nyasi mar 4 matimore higa ka higa mar piem somo Koran, Duale okwayo josiasa mawuok kuonde mopogore pacho ka mondo oti kanyakla kod bad migepe mag arita kwe mondo omak jogo mauso math mabandia kod yedhe mamero ji. Omedo ni sirkal osekawo ting' mar neno ni ngima rowere ma gin jotelo ma kinde mabiro okorochore nikech yedhe mamero ji. Kuhifadhi Qur'an ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tukakaa na hawa wenzangu tukaamua, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'an imeteremshwa, basi na sisi tuandae musabaka, haya mashindano ya kusoma Qur'an, tuje hapa tulete Waislamu, tuje tuliwazike na hii Qur'an na pia tuwapatie nguvu hao watoto. Na alhamdulillah tulivyoanza mpaka mwaka huu wa 4 tunaendelea kukua, mheshimiwa Duale. Hii mambo ya kupigana na madawa ya kulevya si mzaha. It's a government policy. Kwa sababu hawa watoto wetu na hawa walisoma
aya za Quran. Hawa ndio viongozi na jamii ijayo. These are the future. Our young children are the future. The girls who are wearing the hijab are the future of our community. The boys who are reciting the Quran, mashallah, Allahu Akbar, are the future of our community. And we must protect them. We must protect them. Obila moro matesendo obila mamboni ochwado nyawadgi kod magina monego ne wach mapoko yange nyaka sani. Kamishona mar obila mamboni West Charles Rono olero ni achijno kane duoko bunde mare kutieko tich nochwado nyawadgi kod magina monege. Bang'e to nofulore kende tesendo obila no. Ochwado nyawadgi kod magina diriye kore mar achich e bwo ng'edene. Obila pod timo nonro ewi wachno kendo gisebago romo mar golo paro mar konyo obila e seche magikale chandruok. Ringre obila manonegi otere kano ringre e od thieth ma sub county ma Mboni West. Some officers from the nearby Mboni police station overheard some loud bang, forcing them to attend to the bang because the bang was so loud. So the OCs and his officers visited the scene only to see a police officer based at APS headquarters at DC's office lying. That is then we came to know that the officer who had shot the deceased one is a colleague. We did the necessary action. We placed him in cells pending further investigations. Kembe mag chukdare pachoka omi chik mondo chop kare dwaro mar chulo chukdaro sara mar 30,000 dwe ka dwe. Kao kamano tibiro kaonegi okang' mager. Chik makama ogol kod director maduong' mar duol mar kambi marango tije chukdare kembe mag ji giwegi Fazul Mohamed mabendo chiwo chukdar duto ondikre mondo giyud namba makende mayango gi kaka chukdar mopuodhi e pachoka. Jesu Duor lerono mathoth. E alap Mahuru Park Buri Nairobi, miche gi miche mag chukdar mawuok e kembe mopogore opogore ochopo kae mondo puodhgi ayanga kaka chukdar manigi lony kod tiegruok madwarore e pachoka. Kaluore kod director maduong' mar Private Security Regulatory Authority Fazul Mohamed, ondamo makamano mar miyo chukdar namba makende biro ting'o malo lony margi kendo biro miyo tij chukdar bed achiel kuom tije momiluor e pachoka. Kila mtu hapa atakuwa na gun force. Each and every one of you here will undergo training and you will be respected in this society. We will have your record on our fingertips. Nyinyi wote katika ushirika wa Director General muweze kujiregister. Hiyo inawapatia legality ama uwezo ya kufanya kazi ya ulinzi bila uoga na bila madharau. Hata mimi nimepewa code. Nikikupata kwa street, najua nimepata ofisa yangu, naangalia ile namba yako, kama unastahili kukua pale ama wewe ni mtu ya magendo. Sio ni kweli? Ekinde nyasino, bende kembe mag chukdar omi thuolo mar jumbe ariyo mondo kete tim chik mar chulo chukdar osara ma ok tin 30,000 dwe ka dwe. We must get to 30K, please. In the next 7 to 14 days. Fazul Mohamed, Isaac Andabwa, Bwana Tongaren, nani mwingine? Bwana Okelo and the rest. Kaeni chini, give us a roadmap towards the welfare of these people. Nimesimama na nyinyi. Na mimi nawaambia from where I sit, you will be paid properly. All of you who are seated here and your brothers and sisters in other parts of the country. We cancelled licenses of 9 private security companies. We deregistered, tulitoa katika register ya serikali. Kwa nini? Because they refused to sign what we call a commitment letter to pay the minimum wage. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja mabende no chopo e romono owacho ni ngima chukdar nyaka lokre kendo tok romono biro neno ni singo duto ochop kare. Today that you're here, there must be a change. Matumaini hawa watu wote iko kwako. It is not business as usual.
it will not be business as usual. Tunaelewa? Because once you make such a commitment, I tell you, we must meet it. Morgi ilono neno wenge chukdar manochopo ya labno kagiwacho ni ngimagi koro dhi lokore. Wamor gi chenro ma sirikal opango nikech gini dhi kelo gimiluongo ne boosting arita kwe to kendo chiwo luor margi e yo mamalo kendo bende ting'o ngimagi malo e yorgi mar yuto kendo bende ng'iyo ngimagi e yore mag thieth nikech koro sani sirikal ni kod gimiluongo ne security data koro luwo gi yot kamoro amora ma gintiere. Kwa ile tulikuwa tunapata ndio tulikuwa tunaridhika kidogo because ilikuwa inatusaidia pia kusomesha watoto. Hatuwezi kudarau. Lakini saa hii mahali imefikia kama itatupatia hiyo inaweza kutuongezea hiyo 30,000 at least pia tutakuwa juu kidogo. Chukdar matiyo ne kembe mopogore mag chukdar e pacho kae koro nigi geno ni gibiro bedo ka giyudo osara mar 30,000 dwe ka dwe ka kembe ma ok bichopo dwaro mar chulo jotije osara mar 30,000 ibiro kawnegi okang' mager mar rucho oko lesen mag tich. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Report no mar Joyce Oduor bende materowa e yueyo wa mokwongo e chenro ni mar oimore. Erokamano ahinya iwacho ni doctors owinjo timnegi gima gidwaro mondo gidoge tich. Josiasa owegoyo siasa. Jo Kenya biro mana medo tho kendo hinyore nikech wach ng'anyo. Lakteche mano Jovin kata mama yao wuod bande kantiere kadem. Makaluga Japeng mar Abom Center iwacho ni neno yo makare kata kamano iwacho ni intiere koda nyaka giko. Nyaringa Alfred Oluoch neno Ramogi TV maler kentiere Sori Karungu ka intiere ka Fibi. Samuel Ochanda mar Seme Kombewa iwacho ni antiere e chenro kenda neno e yuno iro makare. Jeff ka arire rokamana inya kuom oteni. Fred Amimo waneno ka antiere Kochia Tala Primary School iwacho ni wapango kaka wadwaro kao God bondo. Erokamano inya kuom ote mari. Machielo en mari Kanyere wacho ni mano Warren kanyakla kod Nicole ka gintiere Kisumu wacho ni uneno kendo uluo chenro e yono makare. Erokamano inya kuom ote go eko duto te ka bende wadhi e yueyo pod waduogo gi mathoth. Kik idhi mabor. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikaona nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri utaielewa. Lakini with the time the more unacheza the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tinto tikoma yana bango tenae kerengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno wengenjo mano.
It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing nyake Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak mago Ratil piny. One was a got in opposition. One was in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adoni penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Machiegni kendo e sama piny ngima ikore mar dhialo odiechieng' ng'ol mar obongo kata autism tarik 2 dwe manyien, wamenyo ni achiedh nade mathoth jonyuol kod jorit mag nyithindo mantiere koda autism kaloe. Ripota marwa Millicent Adhiambo nolimo familia moro ma nyathigi mar 3 nitie kod ng'ol mar obongo kata autism kendo miyo sigande e yo machalo kamae. E kar dak ma Migingo e Kisumu West, Ramogi Benta Adhiambo Kao yariere kod wuode ma jahigni 13, Joshua Ochuka, mani kod ng'ol mar obongo, miluongo gi dho ngere ni autism. Ere kaka Benta nofwenyo ni nyote mar 3 ni kod ng'ol mar obongo kata autism? Mokwongo onyuol maber wuoyi, mar 2 wuoyi, koro mar 3 ni tabu mana kwongo neno tik malame Nyasaye. Nene en mar min mare budho gi ich, min mare notieko gi ich dweche 10. Koro bang' dweche 10 gi konyuole to nyuole gi tuo mar wengege notimo chieru kon gi kon. Koro watere Sabatia modhi ogol wenge chiero manenie wengege gari. Odhi nyime maber, koro kar chako ne wuoth gi bet ma koro chako tamore, koro kang'iye to kon ai to nyakwara ni. Ang'o mandu bedie? Samoro kawe ka olal, nikech wuoyo be nokowuo. Koro samoro kolal timanye, koro jogweng' nong'eye. Chieng' moro ka nowuotho kuma nodhiye to aneno mama moro radogo e wang'ayo. To kopenjo ni mano nyathi ng'ato kone, to manya en osiepna notiyo ga maseno. To konan kaka ineno nyathini ni lal ni, ter nyathini odhi otimne assessment. Narwako mana ting'o nyathi mana adhi godo Joyland. Koro Joyland kanyo kana adhi, to nawinjo ka jogo wacho ni nyathini develop autism. Kora autism no pok na winjo nyaka nene. Kata bed ni fwenyni ne omiyo ong'eyo chal nyathine, ne ok obedo mayot ne familia mare yie ni gin kod nyathi mong'ol. Koro ka duogo ot ka, baba gi no ken gi ok nen gine manyalo ok nane korwako, yani chunye ne pek. To nonge gima nyalo timo. Awinjo ka pek moro. Kora kon tomato nyathina ni tang'o motimo momiyo ma otimre. Koro kaman warade gi Farida no kawo namba wa joma nene kanyo. Koro noketo wa e group. Koro e group no
nayudo ka jonyuol moko bende nigi pek makoro kata mara nanyalo duoko chien. Min to ere ahinya ng'ama dwa ng'iyo kok dware ahinya mana baba ne. To akwere ni ok adwar ma en nyakwara mabiro bedo mako lweta to wuothogo. To an kaka ng'at manoseneno magi ang'eyo ni ng'ato nyalo nyuolo chwech Nyasaye. Kaluwore ni mae ne en gima nyien e ngimagi, ne giyudo pek mar rito nyathigi ma nigi ng'ol mar obwongo. Ok osebedo mayot nikech nyathi man gi autism oketho gik moko. Samoro yudo ka odhi nochanda ahinya gi jirende. Koyudo ka pi onge to chune nodhi ka jirani odhi manyo pi. Koro ka jirani wang' oyude samoro ichwade iwinjo ka lit. Iwinjo ka ng'ato wacho ni loso kode mwandu, kia itime nadi, oran, orunde, gik mang'eny. Ma samoro in kaka min nyathi kiwinjo to bedo ni malit. Skunde mang'eny ne ok orwake. Koro kana chaka yudo skul machielo, koro skul no nadhi tabet arito nyathi nyaka lunch time taduogogo. Nikech nadwa ni mondo odhi skul, jogo nokona ni koro kaka eno nyaka odhi mana skul eka ibro ne kaka odongo. Koro kana ang'iyo kama ne antie naneno ko kanyal. Nikech kitere samoro kichope skul ni to gonyre duko we gigo kanyo. Lewni ogonyo temo ket piny. Koro asebedo gi shida kawinjo samoro gima ng'ato wacho. Koro wach therapy bendo osebedo shida ne janyuol nikech odwaro ogombo kaka janyuol to konyal yudo. Wacho ni debe nyathina ne ngima gik midwaro gi doko chanda. Kata kamano, gisetemo kar nyalogi kendo manyo yore mag keto ngimagi obed mayot ne wuodgi ma Joshua kanyakla kod familia mangima makonyo e rite e yo achiel kata machielo. Nyathi ma autism kata man gi ng'ol samoro idwa penji ni nyathini ni ang' nobed nang'o gi jowadgi. Koro ing'eni tami duoko ni to bende inyalo konye nang'o. Lakini gi e dala ka onyalo ketho gimoro lakini jonyuol orwako. Onge ng'ama neno ni okawe ni en chwech mar Nyasaye. Kwargi osebedo kasira, dagi osebedo kasira. Oganda mathoth pachoka pod onge ng'eyo malong'o e wi tuo mar obwongo kata autism. Jomoko oketo ya kwede ka jomoko okawe kaka ran gino mamiyo idwaro mondo chwal puonj e wi ng'olno. En gi onyisore yo mopogore opogore nikech nyathi ka nyathi e autism en unique. Ing'eni autism fall under ng'ol mokne. To jok manigi ng'ol mokne kaka joma nigi autism, joma nigi mental disorders, jogo dhi through a lot nikech society ok nyal neno kondike wang'i ni an gi ng'ol. Nyithindo gi thothgi, the parents can attest to that. Thothgi jonyuol gi ok dhi e kanisa. Thoth kanisa ok yiegi nikech gichikre mang'eny, gitugo mang'eny to kanisa ok understand. Kama kendo challenge nitiere en wuoth. Koro watemo create awareness. The reason why we have to mondo wa mark this day 2nd of April. Mondo ji ong'e ni nyithindo gi ok gin jonekni and they are very bright, giriek seriously. It's only that the society ok migi chance mondo ne gik ma ginyalo timo. Ng'at moro monyuol ma Nyasaye ochweyo kama ok onego kaw kaka ng'ama iluongo noran. En chwech Nyasaye ochwe gi gimoro amora kuome. Jonyuol kaka Benta kwayo piny owacho mondo ket maino e konyo rito nyithindo manigi autism mar neno ni gidago ngima maber kaka jowetegi maonge kod ng'ol. To dwaher kaka government kata county government mondo konywa e therapy. Nikech therapy ber. To jonyuol mondo yud that gine mondo bede therapy tek. Koro ka sirikal mar county nyalo keto kata odiochienge moko ma gitime therapy to ber. Ber mondo iter nyathi assessment kata subtal mondo ng'isi kapodi. Nikech budho kibudho kode samoro nyalo bet motegno. Autism, it is
said, even by WHO, the World Health Organization, there is no non-specific, but genes can be a cause. En funny, ni kata group mar autism mango gin mine. Chuo wa encourage ni wuogo mondo wuoth gi mine gi kamoro achiel. Kanonro mane otim kod jo Autism Society of Kenya yango ni kuom kwan oganda duto ma pacho kaendi, atamalo 4 gin jogo mani kod ng'ol mar autism. Ikwayo oganda mondo chak rwako kendo yang ni ng'ol ma kamae nitie. Ka jal kata nyathi mani kod autism ok en ng'amoran kata janeko, to en jalno ma ubongo ne tiyo mopogore kod ng'atno maonge ng'ol mora mora. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Korando, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom ripot machalo koda mano ma bende kelowa e twak marwa mar mine wacho. Mokwongo kaluwore koda nonro mar World Health Organization. Kuom nyithindo 68, achiel kuomgi nigi tuo mar ng'ol mar obwongo kata autism. Kamano bende, tuoni oyang ni thothne mako nyithindo ma yawuoyi kopogore kod mago manyiri. Kata kamano, pod nonro imed tim ewi tuoni pachoka e sama jonyuol kod jorit kale pek e dak kod konyo joma ntiere kod ng'ol mar autism. Kawuono mine wacho watwa kod Rose Atieno Juang ma en japuonj nyithindo mantiere kod ng'ol mar autism mondo wawinj mathoth ewi tuoni kod kaka wanyalo rite. Oimore. Oimore ahinya. Machiegni kabisa. Erokamano. Rose, akiani mokwongo ipuonjo kanye to ipuonjo nyithindo machalo nade? Nyinga Rose Atieno. Apuonjo e skul mar Rose of Sharon Academy ei Nairobi kae. Apuonjo nyithindo mong'ol kategori mar autism kata nyithindo manigi ng'ol mar obwongo. Ing'eni kanyo bende aneno ka ji mopogore pod wang' wach ni gionge ng'eyo. Kata kamano ang'eyo ni e gwengewa kata kuonde ma wadake waseneno nyathi 1-2 moro kanyo machal koda Joshua, mano ma bende koro iyango ni nitiere koda tuo mar obwongo kata autism. Kata kamano ne ng'ama pok ong'e maler, inyalo wacho ni autism en tuo mane? Autism ok en tuo, en ng'ol. En ng'ol. En ng'ol mamiyo obwongo mar nyathi ok bed gi chenro makare. Kaka obwongo nyalo bedo gi chenro makare, obwongo nyalo wacho ni koro onego bed natimo kama. Koro nyathi man gi autism, obwongo ne onge gi chenro makare. Obwongo to en godo lakini chenro ema onge godo makare, ema opogore. Gin gi paro mopogore gi kaka nyithindo mamoko ma wanyalo wacho ni onge gi autism paro. Kamano. Koro ranyisi kendi ang'o ma janyuol kata jarit nyalo neno mondo ofwenya ni to ma en autism? Okay. Sama nyathi dongo to nyaka inene gi pogruok. Kata ka en nyathi moro monyuol e dier nyithindo mamoko, ibiro neno pogruok kaka ne nyathi mokwongo ne dongo, ibiro neno ka nyathi machielo ni endi entiere gi pogruok. Ranyisi opogore kuom nyithindo manigi autism. Iyudo ka moko wuoyo to moko ok wuo. Onyalo bedo ni owuoyo to en gi autism, onyalo bedo ni ok owuo to bende entiere gi autism. Koro mano ranyisi mokwongo. Wuoyo ne nyalo deko. Iyudo ka koromo higa monego bed ni nyathi osechako kata mana luongo mama, nyathini en pod ok owuo. Koro mano nyalo nyisi ni nyathini dobed ni entiere gi shida moro. Ranyisi mar 2, ibiro yudo ka nyathini ok obedi. En nyathi ma osiko mana ka oringo, ochikore. En nyathi ma kata kiluonge to ok onyal kata mana ok oyie. En oringa ringa, ok onyal bedo piny mos. Kata gimoro amora motimo, ineno kotimo mopogore gi nyithindo mamoko. Mago ranyisi makare. Nikech ineno ka thothne nitiere chikruok mang'eny. Ng'ato nyalo wacho ni nyathini tugo, nyathini milore. Kata inyalo wacho ni nyathini oonge gi luor. Nikech seche moko nyalo timo timbe moko makata king'iyo, tinyalo wacho ni nyathini ok opuonje koso nang'o. Inyalo keto ne bura mang'eny, inyalo ng'ado ne bura.
to kare entiere gi ng'ol mar autism. Aparo ni samoro bende king'iye ka wang'iyo ng'ol mar autism kaeto nitiere bende akia ni be en tuo kose be en ng'ol joma nitiere gi cerebral palsy. Nitie nyithindo mantiere gi ng'ol moro mar cerebral palsy. Wang'o wach ni chal en ng'ol machal gite gin mag obwongo koso? Koro ineno cerebral palsy to seche moko dhiga bende gi bath del. Inyalo ka fuonde moko ok ti nikech cerebral. En koro bedo gi ng'ol maneno. Maneno. Lakini autism, nyathi manigi autism kata kobedo piny to kinyal ng'eyo kata ok inyal fwenyo ni nyathini endi nitiere gi autism. En nyathi ma oriek ma kata kimiye penj to kala maber. To koro gima mone timo gik moko kaka joma moko timo en chenro mar obwongo mare. Kamano. In kaka japuonj gi, intiere kodgi kendo e skul ang'eyo ni koro ging'eny ndi to waseneno kata iwacho ni tijgi tek. Ere kaka uchwalo chenro magi e skul? Puonj kanyakla kod ketogi mondo gibed makare. Kaluwore gi puonj, onego bed ni gidhi skul. Ok onego bed ni iwegi dala. Gidhi skul nikech sami kete dala ni to onge paro moro amora mimedo nyathini ei ot ka. Koro kodhi skul to nitiere gik moko mosomo mang'eny kata kuom jowadgi. Nitie gik moko monyalo neno koda wang'e. To otimo kaka jowadgi mamoko ka timo. Ahinya kaka tugo kanyakla. Kech iyudo ka moko ok tug gi jowadgi. Gina nyithindo ma kamobedeno. Odono bed kende. Kanyo beda kendo nyalo bedo kanyo kata nyaka wang' piny imbre na kendo tuga kende. Chenro mar obwongo ne ok miye ni onego bed ni atugo gi nyawadwa. Kata onego bed ni abedo kanyakla gi jowadwa. Koro skul waseneno ka konyo nyithindo gi eki ahinya program matindo ket ni inclusivity. Watero nyithindo gi e skul kata ok gin skunde mag nyithindo mong'ol. Gidhi giriwore gi nyithindo mamoko ka. Miyo gi koro gitemo mondo mi gidong kanyakla mar nyithindo maonge gi ng'ol. Koro ei skul gibedo nyithindo ma tich gi bet tek matin. Tich gi tek. Kech iyudo ka inyalo yudo ka nyathi achiel en mana gi japuonj achiel kende ma en godo. Masiro chenro ne mar somo. Nikech ka entiere klas japuonj puonjo mbele kacha en chenro mar obwongo ne ok miye ni japuonj pacho miye gima opogore. Ok miye ni we abed piny mondo awinj gima japuonj wacho andiki. En otimatima gige nego eko kaka en modwaro. Onyalo kata mana chung' japuonj puonjo en owuok oko. Koro japuonj nyaka bed kacha chande masiro chenro ne mar somo. Ina kanyo in japuonj to in gi nyathi achiel kende. Nikech tich ne tek. Kiweya kamano maonge japuonj manyalo konye ei skul to onge gimonyalo somo. En oringa koro japuonj manie klas ni be ok nyal we nyithindo 40 kata 20 ni odhi luwo nyathi achiel. Koro tich gi ok yot. Manyiso ni e klas kendi koro un gi jopuonj 2. Japuonj mopuonjo nyithindo moko ka to gi achiel ma ng'iyo nyathini. Gi achiel ma ng'iyo nyathini. Mana kaka asewacho ni ranyisi gi opogore. Wan gi nyathi manigi autism ma bende en otulia, en obeta. En onge gi support teacher, en onge gi japuonj moro manyalo supporte kachacha nikech en obedo. To wan gi ma en ok obedi, en oringa. Ok onyal bedo piny kata kamoro achiel mar dakika 5. Kamano. Iparo ni mano nyalo kelo pogro kata gwenyruok gi nyithindo mamoko nikech nyithindo mamoko dwaro ni konyise ni beduru piny uling thi to gibet piny giling kokamano tisiemo kata ichwade kiboko moro matin. Mamoko gi ere kaka koro wach mar discipline ukonyo godo? Koro discipline ahinya watimo ne gi discipline to kwatim ne discipline mar punishment. Nikech ok ging'eyo kata imiye punishment ok ong'eyo ni to ok ong'eyo. En ni koro ibedo ma kwiny. Makiwacho ni ok en kamano to ok en kamano. Ok iwacho ni ok en kamano kendo ichaki lokori kendo koro iwacho ni en kamano. Koro ibedo abeda farm. Ibedo farm kode. Ibedo mager seche moko be kodwa timo gimoro tinyalo wuondri kata mana ni ok iwinjo gima odwaro nikech samoro dwaro ni okel wach moro mondo mi otim gik modwa timo ka. Ogeng'o timo gima onego bed ni otimo nikech chenro ne mar obwongo ne
kama okete nende modwaro ni mondo obedie. Kamano. Kinde mathoth gintiere skul, gintiere kod to bende tok mano to nyaka gidog ot, nyaka gidog dala ir jonyuol, ir wedegi. To kae mathoth ni wacho ni shida nitiere nikech gionge koda lony makare mar rito nyithindogi. Ibo yudo kata kaka sigana ma waneno ni mana mene nyathini mong'eyo kaka irite maber. To nitiere jomoko e familia kendo koro kelo gwenyruok. Ere kaka familia kanyakla kod wede nyalo biro makonye nyathi mantiere gi ng'ol mar obwongo? Familia gi wede mantiere gi nyithindogi onego bedni imiyogi puonj. Onego bedni imiyogi puonj mondo giyud kaka ginyalo konyo nyithindogi. Nikech wan koro watiyo tichwa kaka jopuonj e skul. Kendo wabedo kodgi e skul. Lakini nyathi kodok ot, tiyudo ka janyuol ok tim kaka ne timo. Janyuol ok lu chenro malong'o mondo mi okony godo nyathini. Koro kelo shida, ka en e skul to en maber. Kodok e ot to nyathi chak dok chien. Koro mondo mi ochak o pick up bedo matek kabisa. Koro dwaro kata mana ni jonyuol opuonj kata mana therapy activities. Kech nitiere seche moko ma nyathi nyalo obukora buka en iye wanga samoero. Ok inyal ng'eyo ni tang'o ma odhi timo next. Koro iye seche moko wang' ogo gik moko kata en owuon onyalo gore mohinyre. Iyudo ka moko pamore ama seche moko nyalo to gik moko e ot nikech ich wang'. Kamane kaka ogolo mirimbe goyo gik moko no. Ama onyalo ywak kabisa. Koro nego jonyuol gi mondo puonjgi ni to sama ogo gik moko ni ere gima onego be natimo mondo odog chien. Iwinjo. Koro jonyuol onego be ni miyo kata mana ipuonjo therapy activities go miyo nyathi seche moko kata ka ne en hyper to odok piny. Kata ka no ywak to odok piny. Koro onego be ni ipuonjo gi tiego gi maber nikech seche moko imoko kuwo. Koro yo monyalo dwaro godo gimoro en ywak. Ten ywak moro makata intiere 200 meters tinyalo winjo. Nyathi ywak. Nikech gimodwaro no to konyalo wacho ni an gini endi ema adwaro. Ingeni ewi mae bende aneno kiwacho ni chiemo magichamo ahinya nitiere kaka biro miyo obed hyper kaka iwacho, biro miyo obed mokwe. E chiemo kendie weche maga winjo ni chiemo manigi sukari mang'eny medo gi teko ahinya. Ere kaka diet mar winjo bed ni ng'iyo? Koro diet gi ahinya ok onego bed ni gichamo gik manigi sukari. Ok onego bed ni gichamo gige ngano. Tiyudo ka seche moko janyuol ok ong'e mano. Mandas, chapat gini. Ok onego bed ni gichamo. Kata ka gichamo to matin. Gin ga gi wheat gimoro miluongo ni gluten free. En oonge gi ginene mang'eny. Sukari onge iye mang'eny. Koro mage gik monego bed ni gichamo. Tiyudo ka samoro janyuol mage gik moneno ka nitiere ot kachacha. Oneno ni ka ok omiyo nyathi gima kama to ng'iso ni oreme chiemo. Ok ong'e ni samo miyo nyathi gigo to medo ketho system mar nyathi. Koro kar diet kae be tek ga ahinya mondo mi janyuol olu malong'o. Kech oneno an koro achamo gimopogore gi gima nyathi chamo. Ero kamano ahinya e kuom mano ero. Ka bende wadogane matin kech aneno ka ng'ato penjo moro ni to gik ma ipuonjo gi e skul be chal gi mag jopuonjre mamoko. Mane momiyo wantiere gi inclusivity. Gisomo syllabus machalre gi nyithindo mamoko ka. En mana ni koro ok inyal chune mondo obede pace mar nyithindo mamoko ka. En kipuonje tipuonje mondo odhi gi kaka en. Ok ichune. Wa encourage. Yeah. Koro syllabus ena the same. Yeah. Ng'ato penjo keni to nyathi ma okuo to kiluonge to oyie. Ipenjo ni dipo ni en gi ng'ol no koso osetieko igni 5 nyaka sani to pod ok owuo. Mano kanyero penjo mar Florence kantiere Homa Bay. Nyathi ma okuo mago achiel kuom ranyisi. Kech nyathi kata matin ma ja higa achiel kiluonge tang' ni kata mana koloko wiye ong'iyo direction kama ng'ato wuoye. Koro kineno ka nyathi iluonge ok ong'i coordination ne mar kamiluonge to gi kama entiere onge. Mano nyalo nyiso ranyisi mar nyathi manigi autism. Though ni koro nyathi
nyaka iter nyathi assessment. Ok wanyal jaje ni nyathini aluonge to ok ong'e kata kaka aluonge koren gi autism. Mama gi nyaka yud mana e osiptal. Osiptal moro amora, laktar moro amora inyalo dhi ire mondo omi wach ni koso nitiere mana mantiere gi lony makama. Nitiere dakteche molony mar ng'iyo nyithindo mong'ol. Ok inyal tero na tira daktari moro amora ni mondo otim na nyathi assessment. To autism be ok en gimi nyalo dhi tipime lab ni koro wapim rembe nyathini ka be nigi autism. Ranyisi ma wasewachoga ma wawachogo, ranyisi ge ema nyalo ng'isi ni nyathini to chalo ng'ama nigi autism. But ok inyal tero ne daktari ni koro pimna ne rembe nyathini ka be nyathini endi nigi autism. En ranyisi kata daktari sama itero nyathi assessment nyaka idhi kaka janyuol. Obro penjo to nyathini nyaka ne nyuole no wuotho bang' muda mane, to nyathini ni be osewuoyo ga nyaka ne nyuole. Koro history mar nyathino sama imiyo daktari cha, to daktari be observe nyathi, kech nyathi man gi autism ibro nena ranyisi. Ibro neno kata ka iluonge ok obi ng'i, kata kimiye gimoro ni e mak gini ok obi, coordination ne ok ni sawa nikech chenro mar obwongo ne ok dhi kaka mar nyithindo mamoko gi. Koro ranyisi ge ko nyalo mana ng'isi ni nyathini ponono ni entiere gi autism. Penjo machielo ma ng'ato penjo keni to mano nyiso ni mano e ngima gi nyaka gibed gi ng'ama rito gi e ngima gi duto te, koso nitiere kuma koro odhi to rumo. Nyithindo gi watrain gi, emomiyo itero gi e skul, emomiyo gi itero gi e therapy mondo nyathi e ngimane mabiro nyathi obed monyalo timo gige ne kende. Mane emomiyo wa encourage kik iket nyathi e ot, kech rieko moro amora mimedo nyathi e ot kacha cha onge. Nyithindo gi gin gi nyithindo mariek, makata performance mar gi skul giloyo nyithindo mamoko. Koro ena ni koro wamedo mana jiwo gi kwapuonjo gi yo makare mondo koro kata e ndalo gi mabiro nyathini onyalo bedo nyathi manyalo timo mana gigene kendgi. Gin nyithindo ma inyalo yudo ka obere subject moro makata komako ni mana music, nyathini nyalo tugo drums maber, nyathini nyalo go piano. Ahinya gik ma igine gi lwedo. Gigo eko ginyalo timo maber sana. Kata gima nyathino nyalo timo seche moko in ok inyal timo. Ten nyathi matin makata ojaigini kata 5. Iyudo ka nyathino kata komako kompyuta to onge gimoko e kompyuta ni. Programs te oran. Koro gin nyithindo mariek. Erokamano ahinya Rose. Mana mapiyo piyo wach ni mogik gi dakika achiel nikech sawa to koro rumo. Koro wamedo mana jiwo jonyuol manigi nyithindo mong'ol mondo gilu chenro makare. Kisetero nyathi assessment, mokuongo ng'i nyathini ni to nyathini nyaka nanyuole nyathini be developmental milestones ge be odhi godo maber. Koko odhi godo maber chako chon nende maber. Kichako chon tidhi kelo pogruok na nyathini endi chon. Koro ngimane mabiro nyathini biro mana bedo nyathi ma onyalo timo gige ne kende. To kaka imedo keto nyathi e ot onge paro moro amora mi imedo nyathini, imedo duoko nyathini endi chien, kendo in iwuon in janyuol in emimedo medori mzigo. Nikech koro nyathini samoro okia kata mana luokore, nyathini okia kata mana dhi e choo. Koro chuni ni in janyuol kata tiji mani tiyo ma nyathi mok inyal wene ng'ato. Kech kiwene ng'ato ng'ani be koro itwe dhot ka. Koro kata in tiji mani tiyo cha inyalo we in ka koro kirito mana nyathi e ot kae. Koro nebo ni tero gi e skul puonj nitiere makare, ipuonjo gi gimoro amora, obed somo, obed gik mitimo gi lwedo, konyruok gi mag ndalo mabiro ipuonjo gi e skul kae. Koro wawe kuru keto nyithinde udi, watero nyithindo skul. Inclusivity sani dwaro ni nyithindo te itero skul. Erokamano maduong'. Mano Kanyiru Rose Atieno Ojwang' ma bende en japuonj ma nyithindo ma ntiere koda ng'ol mar autism kata ng'ol mar obongo. Ageno ni yuda achiel 2 3 moko kendo ntiere kaka inyalo chwalo ne ng'ato kony kaluwore koda mago ma bende ipuonjri gi kawuono. Nyako odiechieng' machielo mar mine wacho chako rado ngeso mabiro. Kata kamano pod wantiere koda weche manyien mamoko mabiro bang' kinde machuok.
tuanze kulipa. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi napenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu, nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes najua naweza nitumie 50 bob. Anaweza nizania nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob, ananitumia nacheza hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Na sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot, mi time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere ki ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma ei manyaka kaendi humbe landore kod ang'oa. We wawinj anena Saa 3 otieno mana e RamogiTV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni pau tuke kuma jariembo ma Toyota Kel Rovanpera oywayo kendo jiwo thuolo mare